En wach malit ahinya kendo pod nigi kuyo walemo ne familia mar Albert Ojwang. Kwayo mar geng'o jalupo gai mar obila Eliud Lagat chopo e apise kaluwore kod tudruok mar nek mar Albert Ojwang gikone ne owit oko. Maendi bang' jomak bura nyiso doho ni giwere gi wachno, giwere gi kwayo nendo. Maendi timore e kinde ma doho ma Kibera bende omiyo OCS Central Samson Talam thuolo mar yiero ponono ni odwaro ni bura mar nek Albert Ojwang odhi nyime kaka buch nek e doho koso losa put moyiedhi mondo non nek makamano. Cynthia Onyango ni kod ler mar wachni. E bura mar nek Albert Ojwang madhi nyime nyim jang'ad bura ma Kibra Diana Kavetsa, tich adek ni otimore kokalo e yor mbui, kendo doho chiwo thuolo mar wito oko kwayo manyocha ochwal kadwaro ni tam jalupo gai Eliud Lagat ni kik ta chenro mag apise kaluwore gi tudruok mare e wi nek Albert Ojwang. Jomak bura ochiwo kwayo ne doho kagiwacho ni koro giweyo kwayo manyocha giketo kaka obadho ne Eliud Lagat ka jang'ad bura Kavetsa to oyango ni doho yie kod kwayo makamano ka pek mar burano ibiro lim kendo tarik 10 dweni. Eliud Lagat yande osekawo chung' mar bedo tenge kinde manonro mar nek Albert Ojwang dhi nyime kasani ji 6 omakne gi bura e doho ka itudo gi kod nek makamano. Komachielo, OCS mar Tesendo Bila ma Central Samson Talam doho miyo thuolo mar timo yiero e kind dhi nyime kod burano e doho kaka buch nek kata kao yiero mar tero burano e nyim duol makende moyiedhi moting'o jogo mawuok e sectors mopogore opogore mondo tim nonro matut e wi nek mar Albert Ojwang. Ma en bang' OCS Samson Talam chwalo ng'ur e doho mamalo mondo burano orang kokalo e yor duol moyiedhi mar jolony e weche chike kod ratiro to ok kokalo e bura mar nek e doho. Talam masani en achiel kuom achije madongo e wi nek mar Albert Ojwang kokalo kuom okil mare Danstan Omari onyiso doho ni ber ka burano irango matut e yor timo nonro kod jogo mani kod lony e weche chike kod ratiro to ok kokalo kode e doho kaluwore ni pek mar moko kuom neno manitiere nyim doho sani onge ndhathgi. Okil Danstan Omari onyiso doho ni obiro bedo kod romo makende kod OCS Samson Talam mar yango kit chung' magidhi kao ka doho to oyango ni bura ni biro winj kendo tarik 4 mar tich abich jumani mar keto ler e wi yiero mar Samson Talam. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Oyangore ni Dennis Njuguna rawera ma jahigni 10